ni parties can outlive personalities. We can go beyond personalities. Kanga to work to party dong. ODM oketo structures moko mani ka chairman wachokae kadwa gine wachmoro. Sani Secretary General ma ODM en Edwin Sifuna. Yes. Onge gimora mora man ODM no luongo ni giluongo kiani kaka chairman wacho ni kiani National Delegate Conference gigi moko go. Mbado sebedo chairman mar ODM igni mang'eny. Nokao komni kuom Henry Kosgei. Onge gimora mora mani kiani member ratified gigi moko go. Koro go tiek monde makama kaparo no monde. Koro parties, we need to have political parties ma outgrow personalities. Nikech Kenya ka wasena no ni party en ng'ata chiel to ng'ata chiel ni ema en chama. To ka ng'ata chiel ni onge gimbi to chama no podho, onge gimora mora madhi mbele chama no. Adwa ni mak paro no gi kanyo mondi ngisa ni wadhi yweyo moro matin. Nitiere gik monego bed ni dhi ya mago gik mag marketing. Adwa ni wakaw yweyo matin mondi ka waduogo to Zachary Mugah biro bedo ka kwedo kata yiere gi weche mamoko ma Okinyo Jabungu wacho kik idhi mabor. Mar dhogi ne wuodh kid chiemo mopogore. Koro kwa keto pi dhi chwakore maber kendo dhi tedore maber. Mok ni wang'e mo. Chenro ka chenro dhialo mit chiemo. Gitedo itime nyaka obed makare gi suya kod ndhadhu mamit. Kitedo to dwaro ni ndhadhu go duto te mondo owinjre. Omiyo kihero chiemo in jatedo kata mana ng'ama ohero tedo, tudri kodwa tich adek juma ka juma e chenro mar tedo gi chiemo gi Jailieta tich adek saa 2 okinyi mana Ramogi TV. Kara in wiyo wil ni wuoyo gi ng'awa? Iwuoyo koda. To ng'apara ni wuone manibira oda garage village kapod otin. Ne in kendi, ni kuyo, to kendo ni lich ahinya. Let's open big doors that harbor progress. In all the places that we are. KCB ni yangu. KCB ni yetu. KCB ni yetu. For people, for better. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo Ugandawa? Adhi primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kalere te, ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafuenyo sigand gima gimopondo. Siasa ka ng'amo ywaye maduong' kata e siasa en Daniel Arap Moi. Ng'era nyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny opogore kata ng'ama ne nie duond loch. Ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi, Tom okawie thuolo ni mondo tanwa piny ni kaluwore gi mwaseneno kuom. Ang'o magitimo sani? To kata kamano, be pod gin kodwa. Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod biwot nochaka ni bwana sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga tich ang'wen saa 3 otieno mana Ramogi TV. Nikendo nyakora Mugia jong mar mondo mi wadhi mbele kod twak mar chenro mar Okinyo Okinyi makawuono kama twak kotudore kod chal mar Kenya weche mopogore opogore matimore e Kenya kae gi sani kapok ne wadhi e yweyo. Zachary Mugah, nitiere wach moro ma Okinyo nowacho manyalo bedo ni ipogori gode par. Erokamano Joyce, adwani mondo aler Okinyo ni parties chalo kanisni. Koro kanisa nigi doctrines ge, churches nigi doctrines ge. Koro kanisa mokileme okinyal ng'e doctrines gi. Kaka an okaleme din mar UDA okanyal ng'e kaka UDA operate. Koro miyo adwa na nyise ni an aja Catholic, ang'e mana doctrines mag kanisa mar Catholic, and therefore kowacho ni ODM okiu thuolo ni yudhe, tadwa na kwere ni ODM chiwo thuolo ni yudhe ma kata in the recent past nyo ka jakomo mwageno Mheshimiwa Mbadi nyo webedo
national chair kendo nyowe kome mar nomination mocha party omimane en ge bunge to party odhi as far as nominate a youth from Narok ma youth leader mar party mar ODM from Narok County ema koro dhi bedo gazetted gi IBC kaka nominated member of parliament ma National Assembly. Koro mano nyiso ni party wa is caring the youths and the women. Koro miyo atemo mondo anyise ni party one party mogeno joma tindo kabisa. Wach machielo ma bende aneno ka adona wuoye ka en ne wach moro ma iwacho ni Kithure Kindiki ne koro bedo jalup party mar UDA ne. Taparo ni katiba okochung maber. Wakili adwana wachi ni adwani mondo iket pogruok e kind bedo state officer oting'o joma nade. Nikech kanyo ineno koyier Mbadi mondo nodhi obed national treasury to nokwongo resign moweyo bedo jakom party mar ODM. Nikech koro dhi bedo state officer. Koro kae ma chandruok nitiere kare state officer gin joma nade. Nikech chik wacho ni kain state officer to konegi hold any party position. Aparo no wakili, you will agree with me. Party membership. Party position. Party membership tinyalo bedo member mar party. Okay, to kanyo mar party. To ka party membership okobedi, to how comes ne oyiere kaka deputy party leader mar UDA? Keche mondo oyiere deputy party leader mar a given party, nyaki kung bed member mar party no. Kendo nyaki bed life member mar party no. And therefore, aparo ni kanyo ma katiba is the constitution is very silent about that. Koro in kako kilo negi lerwa ni to ang'o momiyo state officer gin joma nade. To ang'o momiyo nicho chuno Mheshimiwa Mbadi mondo resign kaka national chair mar ODM kodhi kawo lemo mar national treasury. Keche kanyo koro dhi bedo state officer. Koro mar Gachagua ni to ka koro en deputy party leader dongo nego benin life member mar party gi mar UDA. Yeah. Koro kanyo nyaka okili lerane to en chik mane moyiene bedo deputy party leader, to en chik mane moyiene president bedo party leader. Digi chebe ne state officer. Kiche waseneno vyama mang'eny kaka ANC South Africa, joma notelo ni party ne ok gin presidential candidates. Kendo joma notelo ni party kaka party leaders ok gin president. Ma president chunga ni en president ko yiere en mana member mar party no, to ko yiere to onge position mo hold the party. Koro kil kanyo dwani ler wane. To as at now things stands, taparo ni the constitution is very silent about that e Kenya ka. But if you go to other counties kata yiero mane koro Donald Trump nyoti ma America gi Kamala Harris ni, kani ng'iye to gin party leaders. Gin mana party presidential candidates. To gin party leaders. Anno ka wach moro bende ilo ben ko tudore kod man. Tuwaya ni matin. To kamano Joyce. Ado mana top up kama Zachary wacho no. Ado pogore paro gi wakili. Bom topping up, ado wacho ni onge Kenya ka chik nitie adier kisomo Political Parties Act. Chik nitie kata katiba kaka positions mag party ji hold, kaka state officers nyalo bedo ni ok gin members mag political parties or hold party position. En mana ni wajo Kenya wajo matok gi tek. Nitiere gigo mang'eny motimo Kenya ka e tok chik. Sani kiyaw katiba mar Political Parties Acts okwer, ok ni it is silent. Katiba okwer ni ng'ano ma is a state officer ok nyal hold any position, cannot be any political member. But wajo Kenya e omineno ka jomoko be siko call ni katiba wadi it is high time mondo watime amendment moko. Katiba wacho explicitly ni any state officer koningo hold. Koro gimang'eyo ni waen manu wathoro dhi kinyume mag chike, to gimang'eyo ni it only takes one day mar ng'ato bedo ni en jachama kata ok jachama. Mano mineno kata Mbadi no yier to koda Wandai, they only forwarded their resignation to within a day. Political Parties Act was effect to wegina serikal. Koro mano means ni kata mana Kindiki gisani in as much as ni samoro en kinyume ya katiba
ne state officer to kuni gol chama embe samoro sama koro no se kawe kaka jalup ker embe samoro wan no se reinstate his membership nikech soni ade maybe kane gese loso magi winjore ni en makoro dhi bedo jalup party leader mar oda they kacha to chako apply mo bedo life member nikech only takes a day koro okwanyalo wacho ni sani sio life member or not mana ka jo ode mokono wa to gimang'e ni Kenya ka to chik nitie matayo kaka state officer onego behave with political parties gima adwa medo kendo matin kiyiena yiero jalup ker masani Kindiki omondo bed deputy mar party leader ma en ker mar Kenya Dr. William Ruto en line mana kaka na winjo ka Seth wache ka en Kisumo en janon siasa to en Oda member en in line with the manifesto to gigo ma Oda kech mane sirikal ma kawuono ma Kenya ka it's a Oda government to ineno ka gima ne kelo wach momiyo Gachagua dhi dala chutho ker tene temo nyiso ne jalopne dhi kinyume gi gigo ma gipange sirikal magata kiwinjo ka ker ne wuoye kanisa moro mowacho weche mag obstacles mane tame matene ni Rigathi Gachagua mane en obstacle mamone timo mane dira makende to koro mane momiyo kata party gi kanyo it was in order ni as much as no se gole jalup ker ere ka kinyal kete ni okay na member of the Uda party nikech koponi pod odong as deputy party leader to pod odhi bedo gi influence manitie jok ma pod nyalo miyo direction ka to penjo ni kaka osegole kaka deputy party leader bende pod nyalo dhi mbele bedo kaka jakanyo mar UDA kata bedo ni koro nosethiche oko ya PC en gi ratiro mar bedo member of UDA but kopono neno ni koro sethunge nikech jogi ok dware to en gi ratiro be mar wuok kamedo mogik yiena yie wachi kamoro mana dwa medo kar ODM mani penjo ni tang'ono mane waneno picha mane maneno kan waneno leaders moko mopogore gi jogo mag ODM ni to odhi nyasi mar Gladys Wanga mar wake ka jakom mar party Kenya ranyisi gini mana kiwinjo ka wuoyo ne wuoyo kanyo ni in politics okinyal bedo ni chung kende ji keto chama gi motegno mondo ka chieng' moro ji dhi mesa kata ma ji dwa negotiate to in gi a political base ma strong to kineno welo mobiro kacha ka nyisi inyalo wacho ni yo ne jogo no biro makanyo ka kusiepe but wan Kenya ka onge kaka siasa rengo kiwinjo kata ka Moses Kuria wuoyo iwinjo ko wacho ni eno sebedo prophet kendo se wacho gigo mang'eny mo come to pass ni to kata sani owacho ni 2027 kadhi chopo to eno ka coalition moro dhi bedi maduong' machal mana gi tuo to koro samoro be ODM be ikore gidwa ne gi form association motegno maka chieng' moro chopo 2027 to gimbe gine mesa to be awinjo ka jotelo mag ODM owacho ni gidwa keto ODM bedo strong maka chopo 2027 to gimbe ema gikaw government mar Kenya so mago to rhetorics mag siasa nikech siasa kasa dwano bedo gi a strong base maka ji dhi kinyang'anyiro to gimbe ginyalo negotiate to bedo ni welo kaneno biro ena ne ODM temo show ni ena party ma is open to try to bring the national face manyala accommodate jomoko should they want to even form coalitions kodi kurmane kaka matende ni jomoko ge matemo biro ok ni gin gedhi Okinyo Jabungu nitiere wach moro ma ili nitie pogrok ma holding a position in party and being a party member joma Ruto no kawo ODM gite negi position e ODM Jo nen party leader, Jo go paranya nen deputy party leader. Mbadi nen chairman. Wanda nen director of political affairs. A school, mama Turkana cha nen NEC member mar ODM. Koro no chuno nyaka gi resign from this position, not to resign from ODM. Telo manegitiere gode ODM. As at now, Podgin ODM members. No, they are not. They're not. And Chick, Gima Kavagi, and this fundamental rights, the right to associate with any political party, Midwa. Koro Kanye Madino ne Kindiki nyalo tiyogi nikech chick depend with how you argue.
Mano opinion na. Kindiki nyalo tiyo gi the rights to association that you can associate with any political party. Wacho ni anja UDA asebedo member mar UDA, not holding any position mar UDA. Nikech kidwa bedo a public officer, you cannot hold position in any political party. But nothing prevents you from being a member of a political party. You are covered by the constitution. Makata weche mane Gachagua wacho ni Kindiki no resign from UDA kinde mane interior ne gin mana weche mag siasa mano temo mar mondo mi Kindiki kik cham muma. Yes. Lakini pod ne en jakanyo mar UDA. Onge gima tami associate with any political party midwaro. Political parties en mana kaka chairman wacho, chairman manera kae wacho ni mana en kaka kanisa. Idonjo kidwaro, ko kidwato iweyo. Koro gine mar gine no oknyal hold mang'eny. Gimoro madwa wacho ni kaka Beno wacho ni kom mar jalup ker ni katiba okete in a way ni kata Kindiki ni ok ni obotiyo mang'eny. Nikech kom mar deputy president ni en kom moro ma ionge gi tich. Kata Ruto kik wondwa ni Gachagua ema nomiyo okoti. Nikech jomogolo Gachagua kom deputy president gin jo ODM, ok kata Ruto wuon. Kaka ODM odonjo serikal, Gachagua nonengo dhi. Nikech gik ma Ruto wacho ni wachia holding ni, Gachagua nochako wacho weche gi sama gidonje telo kamae. Wachia holding, wachia nyo jogi. But koro sani kaka ODM ni serikal kamae, Gachagua nonengo dhi. Nikech ODM kikuondwa ni gioro experts konyo Ruto egine. Kenya nigi experts mang'eny. ODM oken chama man gi experts kende. ODM sani ni serikal maiye. Onge kaka nyalo convince ni Joe en expert mar mining ma ODM oro Joe obed gine jatend migao mar mining. Yes, ki yie na kama kaparo no monde. Ni ngane gigolo jatend migao mar omenda ngamodhi school nyaka Harvard giketo Mbadi. Mbadi is more of an expert than the minister of finance manen kano. ODM ni serikal giwondwa ni pod gine opposition to ODM ni achiel ni emogolo Gachagua nikech to balance equation Gachagua had to go. Nikech gik ma Gachagua wacho ni Ruto nong'eyo. In kaka president onge kaka nyalo ng'eyo ni jalup ker kwalo pesa for over 2 years. Sasa ma ODM odonje serikal kifwenyo ni Gachagua ni kwelo. What shareholding ni? Gachagua ni wacho gigi kata in presence of Ruto. To Ruto wuone ma nitie video moro ma Gachagua ogolo ni Ruto wuone ka en Murang'a wacho ni nyinyi watu wa Murang'a nyinyi ndio mko na nyinyi ndio ma shareholdings wengi hapa. Ere gima Gachagua timo. Zachary makama kaparo kikwa we Seth okoinya. Seth ja UDM wantiere gode TWAK Okinyo makawuono. Seth ang'eyo ni in bende seluwo TWAK kaka dhi mbele studio ka nyalo bedo ni donjo ODM kata kao moko kuom jokanyo mag ODM mar mondo mi odonje serikal ema seche moko nonyayo wach mar golo Gachagua ma nyaka sani koro waneno ka Gachagua ogol nyaka kaka jalupo gai mar ODM Kindiki ema koro kao kare. To Gachagua bende pod nyalo medo bedo jakanyo mar UDA kose nang'o? Erokamano Joyce. Ingena winjo ka Zachary gini, Ben gini gikawo kinde mathoth ahinya ka gitemo wacho kaka gionge serikal. To kigio kaka serikal sani tiyo kata operations. Tibro neno ni ODM and fully part of the government. Ingeni serikal and arms adek, legislature, judiciary, executive. To kato bed ni ngato nie minority, ngato nie majority side, giduto gin the legislative arm of government, main part of government. Maka ngato wacho ni gionge serikal, to mano ng'ama ok wacho adier. Jogi duto nie serikal, mano mokwongo. Mar ariyo en ni ka ni tero nomination mar deputy president Kithure Kindiki parliament. To speaker no somo ni the deputy president nominee osebedo cleared by various bodies. One of them was IEBC manowacho political parties registration bende nowacho ni ojakanyo mar chama mar
UDA. So I think ni mano gimano bedo covered by the bodies nikech an kata in kata ben gini okwanya bet piny to wacho ni was Kindiki a member of the party or not. Gima wangeni en Deputy President Kindiki was one of the founding members mek chama mar UDA. Manifesto mar bottom up economic transformation agenda and one of the key crafters manoloso manifesto no. Kuro kumubete kata gi position momieno, he deeply understands manifesto mar bottom up no, kendo understand the inner workings mek chama mek UDA. Kaito kendo king'iyo the kaka state officers or public officers as to whether ningo benigi hold positions e chama or okamano. Magi issues ma paro ni katibo sewacho ni kaponi na state officer to koningo beni hold any position e chama. But Kindiki kabiro, you remember ni NCS in between to obedo nominated and then bange obedo cleared. So magi gik manokale gigo. ODM as of now, ODM konyo serikal mar Kenya Kwanza timo gik moko. Ng'eni chopo kinde ma nyaka waket political interests wa side, nyaka waket gigo ma watime chama side, mondo wanene ni ere yo maber ma wanyalo tiyo ne godo jo Kenya. So that is what informed our president. Ka nobet piny to wacho ni adwaro ni Kenya madhi tayo obed Kenya mokelo ji kanyakla, kendo adwaro ni Kenya matayo obed Kenya manyalo kelo maendeleo ne kabinde duto. Omiyo wach ma deputy na kinde ka kinde kochung to ketho dhoge ni Kenya is a shareholding, gini adwaro no room. That is one of the reasons gimomiyo nineno kogola the impeached deputy president. Nikech weche manowacho, ingeni the president is a symbol of national unity. The deputy president is a part of the presidency. Kuro kichung tiwacho weche mok nyal kelo jo Kenya pamoja, iyudo ka you go against the constitutional dictates mawacho ni you must be a symbol of national unity, nyaki kelji kanyakla. So magi are some of the things manomiyo ogol Gachagua. To parliament can obet, even when ODM was also voting mondo migi gol jogi oko. I think parliament netimo duty ne tij parliament kako miye under article 96 ni unyalo impeach a deputy president kaponi there is gross violation of the constitution, obedo suspected of committing a crime, gik machal kamago. So serikal mawane sani ODM togi chama mar UDA nitie kaka gi synergize, nitie kaka gitiyo kanyakla mondo gidhir agenda mar jo Kenya, mondo gikel dongruok ne jo Kenya, kendo mondo mi Kenya owuoge okang' mane nitiere nyaka okang' modhie mamalo. Tiseneno ka gik moko sani osechako timore, at least mopogore, nitiere gik mabiro, nitiere initiatives ma government osekelo, nitiere programs ma government ose roll out, mineno ka gik sani ginyabedo ni gin gi ng'ikruok moko matin, but kimiyo gi dweche auchiel kata higa achiel mabiro, tidhi neno ka mabadiliko mang'eny biro bedo ne jopiny kendo biro timrenwa. So gir ODM kinde ka kinde wacho ni waonge serikal, ok apar ka adier ni kanyo. Waduto sani wane serikal kendo waduto sani watiyo e bwo serikal mar Kenya Kwanza. Aneno ka chal ni mulo wach kae. Adwa wacho kama. Ben. Ayie gi Seth ni jiteto ne serikal. Nikech nitie arms opogore mag serikal, no legislature, judiciary and the executive. But serikal mowuoy ka en executive. Oko wuoy mamoko go. ODM is not part of the government ma Kenya kawuono in terms of execution mar pay, the executive wing. Yume wacho kamano, onge kuma ODM osedie coalition, partnership, gi order officially, makoro ni ODM as a party is part of the executive government of this country. Bedo ni wawinjo pile ka party leader mar ODM and jo tene mag ODM gi wacho ni donation manyocha gitimo magikawo experts gi jok motegno mane gi donate ne serikal in the name of Joho, in the name of Wandai, in the name of Mbade, in the name of Wycliffe Oparanya, ne gi dhi mondo gi help the country to stabilize. And isiwinjo ka wacho ka kata shoka ni Raila being a statesman no chopo kuma Kenya nyocha wang. The only way minyalo stabilize a country is when there is political tolerance and unity among top political players in the country. Kendo osewachore kata mana e fwambo mang'eny kendo aneno kunono ji tema biro joge ODM giwacho ni Raila made this decision ka Ruto reached out
mondo ne gi stabilize this country. Tadiera makende neno kata kamana Mbadi ni wuoyo wach wanga mano kale briefly no kano wacho ni biro hand over symbolically. Yes. Owacho ni odonje dero, odonjo kama ikane pesa, ma ng'ato kikuonde jo Kenya ni pesa onge. Ene mosodonjo kanyo kendo ni pesa nitie, to dhi kanyo gi expertise mamare. Kendo odwa pango wach planning and finance mar Kenya, ma jo Kenya dhi chako neno ber. To magi kore benefits minyalo wacho ni kare ODM notimo maber, donate experts ne. Lakini pod uramo ni ODM ongeti serikali. Exactly. Mana katieko. Seth wacho ni opogore kodwa paro ni structures mag ODM ni gala ma kata youth ko beda accommodated. Tado kono ni mano is not true. ODM chama Kenya ka mano kuongo bedo gi structures ma kata wuda genege. Tinde kwao gi copy paste gik mano ochako. ODM mano bedo gi youth league, emano bedo gi women league, emano bedo gi mainstream league. En mana niya inyal nene samoro jok moko bed league no ahinya ma yik jokalo kaka na winjo kilo wacho ni jakomare ODM nyocha ja 43. Mana dira makende mana nikech pok ni thuolo bedo mondo yiero timre mondo yier joma moko. Mana kaka uda winjo kagi wacho ni ne gisechako yiero moko e tires mokwongo ma level 1 serumo kamano. Koro gimoro ni ODM ni ong'i weche youth mano miriambo en mani thuolo mag yiero ema poko orumo. Wach ni mogik Ben. Wach na mogik thuolo marwe morumo. Ero kamano. Wach na mogik koro we analyze mage. Wan wadwa kwayo. Joluowa ma samoro seyudo thuolo maka wuono odonje sirikal. Kaka Seth wacho ni samoro nitie joluo ma jodi ema osedonje sirikal. Wadwa kwagi ni donjo gi no. Wan kaka oganda luo wadwa neno olemb donjo gi. Igni mang'eny wan kaka the Luo community wasebedo marginalized ma yuto kata ber mar sirikal wayudo to kwayud gi kukwainya. Koro kopo ne gidonjo kanya dier gitiyo ne piny but wane ni tiyo ne gi piny no ere will it resonate to dongruok mathurwa. To ma poda extend kata mana ne governors wa gine maka wuno gin gi kipaumbele mar gero gwengewa. Gitiyi gi thuolo maber mar gero gwengewa nikech gin gi pesa maka wuno wa miyo gi ushuru ma serikal opogo negi mondo ger go gwenge mondo luo dongre. Kamano ero kamano inya Ben. Zachary kaachiel kod wach ni mogik. Achiel kaeto wach na mogik mana kaka ne wadwa Seth temo wacho. Adwa na wachi ni sirikande to nitie mamoko mapoto mag gwege mag devolve units gito gin kuonde te counties wa 47 to mana executive ema ODM onge kaka counterpart na wacho no. Koro miyo sirikande mapoto mag gwege go to are there all over. Koro gito kwa wuoye gin kata parties mamoko go nitie so long as ne giyiero governor representatives mag kuonde go. Koro machielo kendo ing'ene a confirm waonge sirikal to ningeche kata mana kaka jatugo wan go wadwa lunga mane wuok e Gor Mahia kata Harambee Stars mano kawo dhi goche pinje maoko. Koro parties bende ka okawo ng'ato kaka member mar party jo kawo members mag party wa odhi konyo sirikal. Gidhi konyo sirikal to chama wato donga independently koni. Wan chama ok odhi kucho kech onge structured arrangement mana kaka counterpart na owacho. Moselosi kata moseloso gi chama mar UDA. Kendo machielo notwithstanding ODM as a party temo tego tendege from grassroots with the intention ni 2027 gidhi chungo presidential candidate kendo gidhi kawo usukani mar ker mar pinyni. Onge chama minyalo losi maonge gi nia mar dhi e loch. Koro wan kaka ODM wan gi geno ni wabiro dhi e loch. To mogik kabisa tego wach ODM be naneno ka Honorable Steve Orindi ng'isa ka ina penje ni ere youth ma below 35 years old holding a party position e ODM gisa. Mage wacho go Joyce adona wachi ni yiere the team to kata en owuon mowuoyo ages mag youth jo mano yier mawacho waonge gi exact ages gi before us here. To wang'eyo ni ka ODM dhi timo yiero to youth omi thuolo to bende youth gi kiyiero gi they must avail themselves mondo gibed elected. Ok nyalom gi pacho nyaka ikuong bed party member koke itero candidate chani mondo yieri. Koro youth gi ageno ni gidhi avail themselves mondo yier gi positions mag youth. To mogik wan kaka jo Homa Bay wadhi timo yiero mar party to kendo at the county level an dala kendo nya winjo ground kaka ground wacho. Ground madala
wadhi timo yiero to jakom manyien madhi kawo kar Gladys Wanga kama nyo weyo kodhi bedo jakom ma national ta aneno ma ka jopiny wacho ni kata ji temo show interest, Kaloma temo show interest, to Kajwang Moses temo show interest gi joma moko, to jopiny to dhi yiero Sir Charles Ong'ondo Were mondo obed jakom manyien mar kaunti ma Homa Bay. Keche wane jochama to nyo wawinjo ground. Koro mano wacho ni ka jo Homa Bay dhi go ombulu to giyier jakom manyalo rito chama, giyier jakom ma trusted, giyier jakom ong'e jochama, giyier jakom mok dhi weyo offices mag chama podho. To ngiche jokombe ginyalo gombo bedo jakom county tibiro dak Nairobi kata branch offices kata ward offices podho makoro giti maber, to mano nyalo go chama piny. Koro ne giwacho ni komigi Charles Ong'ondo Were to chama nyalo bedo active. Ko kamano tago erokamano ne Radio Ramogi manyocho chung koda motegno kancha wito jaoda Mama Ruth Ogado Dhiambo, ilo Radio Ramogi no chung koda motegno, Governor Gladys Wanga no chung koda motegno ga assembly te, MP for Bara kod Women Rep Joyce Osogo, to kata Mama Ido Odinga be no chung koda motegno kod joma ng'eny moka kwano mono chung koda ka wito jaoda Ruth Ogada mocha wito tarik 11 dwe mokadho. Kendo agon wero kamano kaka Ramogi ka nuchung koda motegno kabisa nyaka liet dala. Erokamano. Erokamano ahinya kendo amedo cholo ni ote mag mos ahinya kuom lalo minodi. Okinyo Jabungu, wachni mogik ka watieko. Wachna mogik kaka sani ODM ni e sirikal. Waonge sirikal. Onengo ati gi waka opportunity no nikech dala kaluwo nigi issues mang'eny mag stima. Waka opportunity no walos gi Opio Ndai okonywa. Adwa doko ne ker mokwongo ker omiyowa migawo mar omenda gimana pok wayudo nyaka yud independence nyaka ne. Ker be omiyowa Attorney General gimana pok wayudo nyaka wayud independence. ODM kar ODM kae sani ODM onengo fweny ni yudhe ematayo pinyni. ODM wach Gen Z mago ne gin yudhe emano gine wach Gen Z. ODM onengo ket structures. Political parties kaka ODM yudo ga financial year ODM yudo around 500 million political parties fund. Ma funding ma ODM nyalo gine jiwo yudhe ma koro ODM tigi yudhe ma give me youth positions. It is very sad ni youth leader mar ODM osebedo kanyo kuom higni 12. Mano youth leader sani en gi higni 40 gauchiel. Mana mapio kwa tieko kulo marumu. Koro ODM onego invest, use the political parties fund to invest in youths. Otherwise UDA kaka gima UDA timo, UDA invest in youths mang'eny, ODM will be nothing. Erokamano ahinya. Wachni mogik Seth, ageno ni koro wanyalo yudo Seth Okumu ka entiere kaunti ma Kisumu. Wachni mogik Seth ka watieko twak mar Okinyi ma kawuono kotudore kod chal mar Kenya kod weche mopogore opogore matimore duond buche mag siasa e pacho kae. Erokamano Joyce, katieko mokwongo jagoro mongirore ne arita kwe Kenya ka PS Dr. Raymond Omolo ochako initiative miluongo ni Kenya Youth Transition Initiative. Gimiwinjo ka Jabungu girigo wacho, waseneno ni nitiere vijende mang'eny ma ok gin on board the political party structure, to gin gi mich mabecho, pachgi liw, kendo gin jomoko manyalo miyo piny mar Kenya chorre mbele. Iwuothe county ka county ma Kaluo ka, imanyo vijende, ing'iyo kaka inyalo ti kod gi mondo mi giyud gik mabecho ma e sirikal, ing'iyo kaka ginyalo bedo grube mondo miyo jende wa oyud konyruok kaponi konyruok pod ok nyal wuok e these other structures manitiere. So mano one of the things mosechak Kaluo waka mondo mi kaka wane sirikal wane kaka wanyalo konyo vijende wa. Mar ariyo, counties wa ma Kaluo ka yudo 31 Seth kinyalo mana tieko mana mapiyo piyo. Nyalo bedo ni wabedo kod ng'ikruok e yor tudruok gi Seth Okumu. 31.6 billion. Kinyalo mana dhi mbele mapiyo piyo Seth kwa tieko. Wan mana gi ng'ikruok matin e yore tudruok.
Nyakwara Mugah Jwang wagoyo mos ahinya walalo Seth Okumu kata kamano koka ka luwore kod gigo ma ok nyal geng'i yore mag tudruok e yor mbui nyalo bedo kod ng'ikruok matin seche moko kata kamano erokamano ahinya Seth Okumu kuom chopo e studio mar e kaunti ma Kisumu kono. Kinyalo mana tieko mapiyo piyo Seth e bwo nyiriri 30. Aya, chalo ni network odagi ni Seth okwach wach ni mogik. Kata kamano, erokamano ahinya Seth Okumu, janon siasa mar weche mar UDA, duond bura mar UDA kuom chopo studio mar e kaunti ma Kisumu kono, mar mondo mi riwri kodwa e twak. Erokamano ahinya Okinyo Jabungu, okil Kamaloka, Zachary, Mugah, jasiasa kendo jakom mar ODM Kabondo Kasipul kaachiel kod in Onyach, janon weche mag siasa kuom kawo thuolo mar okinyi ma kawuono ubi wabed e twak. Nyakwara Mugah Jwang, in bende agoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gisani mwachopo e giko mar twak marwa mokwongo e chenro mar Rupinya okinyi ma kawuono. Kenya kae to weche mathoth timore kata kamano wageno ni ka wadhi mbele to wabo bedo ka waneno dongruok mopogore opogore kaluwore kod lokruoge ma duond buche osetimo e duond buche mopogore opogore kaachiel kod lokruoge ma bende jatend piny Kenya William Ruto notimo e sirikal mare mar mondo mi japiny in kaachiel kod an wane dongruok ma jotelo osebedo ka singonwa e pacho kae. Yena mar mondo mi akaw yo madundo gi sani bang'e to chenro mabiro bang' mae en mbaka oromo. Kik idhi mabor.